Janeno mar Lolwe TV, agero ni iriyo maber kamora mora ma intiere en thuolo machielo chenro mar Ngima Mwandu. King'iyo mesa ka ineno ka mesa chacho, kawuono dago mbaka kotenore koda chiemo goeko monego bedni jalno ma miyo marane mondo mi ogam remo chak chamo nyaka kuma gikni koro nyathi dhodho. Luongani Ruth Ochungo machiegni e studio marwa, wan ka indi koda jalony. Amiye thuolo mondo mi owach nyinge gi kama owuok e gima otimo kaito adhi mbele gi twak. Bed machiegni. Erokamano Ruth, iluongani Phoebe Ongadi, and a nutritionist by training kendo public health expert. Atiyo Tumaini la Maisha Health Services, wantiere Russia, Jaramogi Hospital, a building mar hospice. Koro kawuono wan kae wuoyo kuom lishe maber kata chiemo malong'o. Tumaini la Maisha Health Services wawuoyo kuom kaka wanyalo geng'o kansa, kaka wanyalo dak maber, to kendo wang'eyo ni chiemo en yo achiel wanyalo bedo godo gi afya maber, kendo dendwa nyalo bedo gi kinga motegno. Ka wachako, ne wachak kuom mama magombo gamo remo, kendo pango mondo mi ogam remo, mondo mi oting' nyathine bade kama nyaka gi kama idhodhe. Mama machal kama onego bedni yudo chiemo machalo nade? Erokamano ahinya Ruth. Miyo mine mang'eny ng'eyo ga ni gisegamo remo ka nyathi dweche 2 kata dweche 3 ekifwenyo ni kare gima kama osetimore. To nutrition kata dak chiemo maber monego bede del ber ka nyathi yudo kapok dwe mokwongo. En muhimu kabisa mondo nyathi oyud ka chiemo nie dend mama ni maber kendo kilo ne ber. Ainyanya miyo magamo remo ka kilo ne tin, ojanyuolo nyathi bende ma kilo ne bedo matin. Kendo miyo magamo remo ka kilo ng'eny ahinya be nyuolo nyathi ma bedo gi shida. Koro kapok mama ogamo remo, wadwaro mondo ichiem maber. Ne wawacho ga ni balanced diet, to tinde wawacho ni food groups. Koro wan gi food groups 10 ma miyo ma general population ma chano gamo remo nego bedni chamo. Mokwongo wan gi gimiluongo ni grains and grain products kata chiemo ma medo teko e del. Koro maindi nyalo chamo kaka bando, chalo waru, oduma, rabuon, marieba, kendo gichalo gik moko kaka rabolo mitedo. Group mar 2 kendo kanyo be ntiere mchele, ntiere bende bel kata kal. Koro group ni en muhimu kabisa nikech en ka wachame to wabedo gi teko e del kendo gin gi nutrients ma miyo ni kochamo chon to nyathi biro konyore ka nyathi osebiro e iye. Group mar 2 ma wan godo be wan gi miluongo ni oganda family mar oganda. Kapoko dhi group mar 2 wang'adi matin. Kapoko dhi group mar 2 donge magi chiemo mamedo teko. Mano wadendo gi dhombogo ni carbohydrates. Sani koro waluongo gi nang'o? Pod waluongo ni carbohydrates, lakini waluongo sani ni grains and grain products. Okay. To pod gina carbohydrates. Emana ni chon ne wawacho ni ji ocham balanced diet. To ne wafwenyo ni balanced diet ni kwa wacho kamano anyalo chamo omena pile, omena kuon gapoth pile. Dong mano balanced diet to sano kachamo mano pile nitiere ber moro mantiere i oganda ma ok abi yudo. Ber moro mantiere i tong' ma ok abi yudo. Koro mogo wacho ni food groups mondo i diversify, yani cham chiemo mopogore kendo mayudore mayot. Minyalo yudo machiegni. Nikech ok anyal nyisi ni dhi man kiwi, olemo moro ni kiwi, to beche tek be ok oyudre. Afadhali mantiere machiegni kaka sani machungwa ng'eny. Alot nitiere. Koro Ruth mai pod oluongo ni carbohydrates kendo pod omedo teko. Awe ni olok nyinge. Pok waloko nyinge. Maindi kendo grains kaka mchele, kaka kal gine group ni. Group mar 2 ma miyo nego bedni chamo en grube oganda. Nitiere oganda mopogore. Nitiere nyayo, nitiere yellow beans, nitiere njahe, nyaka kata mana dengu be nitiere group mar oganda niluongo gi ni legumes and pulses. Nyaka kata mana rose coco gitegi nitiere group mar oganda ni. Oganda ni ka wachame maber to omedo remo e del. Koro miyo machano nyuolcha onego hakikisha ni ochata mana mosemako osegamo remo kata madhodho nyathi, nyaka hakikisha ni ochamo group ni be. Group mar 3 kendo ma muhimu kabisa en chiemo moa kuom le. Chiemo moa kuom le, obed chiemo moa kuom rech, obed chiemo moa kuom dhiang', obed diel, obed omena, obed gweno. Chiemo gi gin ma onego miyo ni ocham kabisa nikech chiemo gi medo remo.
mine mang'eny gamo ich ka remo ni piny. Koro ka remo ni piny nyathi cha ok bi dongo maber nikech nyathi dwaro remo e del miyo maber mondo dong maber kendo mondo mama ni bende kik bed gi problem mora mora kodhi nyuol. Kendo kaendi be nitiere kute moko michamo Ruth kaka onyoso ichamo kumbe tinde yudo gi tek to ka wawuoyo kuom ringo to wawuoyo kuom mago. Koro ringo be kiyiero titemo yiero maonge gi mo mang'eny. Koro borni eni gole oko mondo yud ringo. Group machielo kabisa mabe medo kendo tiego del, mamedo be proteins, medo nyathi dongo maber, miyo bedo gi kinga maber e dende, gin group mar tong'. Be mano group machielo en group meke chak, iluongo ni milk and milk products. Obed cha chio, obed cha mala, obed yogurt, obed cheese. Mano ni group miluongo ni chak. Ineno group egi koro Ruth. Aneno gi maber. Ero kavano. Kora da mwe penji ka kwa sodo wadi wa mona. Kasto kendo nitiere matunda be. Kapo kwa gikanyo. Gigi yani la mana mos mwe winji maber. Eno kisemulo tong, isemulo ganda, isemulo ringo, weno imulo ka. Aparo kaka nipuonjo chon iluongo ni proteins. Nying ne pod gi maintain koso loki? Poko loki. Koro mind pod en carbohydrates. Oganda family pod miwa proteins. Emana ni koro protein ki compare protein mantiere oganda gi protein mantiere kuom legi. Kuom rech kata gweno kata ringo. Kata ringo. Protein makaindi iluongo ni high biological protein. En ober zaidi ne del. To mind yo krach. Mind be nitiere kaka nyalo timo mondo ka miyo ni ochame oyud benefits. Itimo nango. Koro mokuongo ing'eni gima omiyo wachamo proteins gima omedo ahinya en remo. Koro ka remo iluongo ni iron. Iron yudore e chiemo gi kendo iron yudore e plants gi. Koro kidoro maber kichamo kata kitedo ganda ikuongi bude tipuko pigi cha oko mondo ichwake. Mano koponi oganda nitiere jok machando igi. Apenji. Oganda kasechwako. To sube moro mopodo jakonga puko. Ibude kapok itede. Ibude matin. Akonga budo. You soak it. Soaking ibudo. Kasi puko pigno. Kwarto kori tede maber. Kisetede pimo chwakore godo chakoro kipuki nikech bobedo koting'o nutrients. Nikech mane chuny chiemo. Chuny chiemo. Koro oganda ni kamiyo ni osechame to nyalo kendo chamo machungwa. Machungwa oting'o gimiluongo ni vitamin C. Vitamin C ni enokonyo mondo oyua iron mantiere e oganda cha mondo miyo ni obed mayot mondo oyud iron no e chiemo mar oganda no ero. Koro aparo ni magen. Koro gima nadwa wacho maber kabisa en chon ne wawacho ni chamuru matunda. Tinde wawacho ni chamuru matunda to nitiere moro miluongo ni yellow, bright red yellow fruits. Gin kaka maembe, kaka carrots, gin kaka budho, gin kaka kata mana passion fruit luongo ni matunda. Koro gin miluongo ni vitamin A. Manyiso ni budho bende fall mane e class no. Teka no ratong kata rabuon mayier ratong cha. Be fall e class ni. Koro class ni vitamin A mine mang'eny mak gamo remo ka vitamin A ni piny. Kendo nyithindo mang'eny kosenyuol to bedo ni vitamin A no ni piny. Samoro kwanya kata chopo vitamin A. Neme yudo ka itero nyathi e clinic mondo mede vitamin A moro miketo negi e dhoge cha. Kamano Ruth. Koro mogik nitiere seeds. Luongo gi ni seeds. Koro kandi wan gi seeds and nuts. Koro wan gi sim, wan kata mana gi pumpkin seeds, wan gi njugu, wan gi gik machalo kamago. Magi be pod mana proteins ka Ruth kendo pod gigero mana del. Kaka jalony. Lero into nego be ni wachame quantity maromo nade? Kiasi. Koro awache ni akawo mkate. Ng'eni ng'ato nitie makano odhi e puodho to koduogo nyalo mana kata clear mkate achiel kende. Onego be ni wachamo chiemo maromo nade mondo mi wayud results maber. Erokamano. Koro kapod wawuoyo kuom miyo madwa gamo remo ni kata mose gamo remo kata madhodho nyathi. Wawuoyo kuom mini adek ka. Koro kapok igamo remo nitiere gimiluongo longa ni ichamo chiemo moromo. Kwa mfano wawacho ni kuom groups gieki pod en ana balanced diet. Koro gokinyi onego kichio tiyudo a balanced meal iyudo from the food groups at least pile food groups abich igol chiemo food groups abich kwaka chakre gokinyi nyaka godhiambo. Koro wacho ni gima bero ne kicham chiemo adek, mano chiemo mogokinyi miluongo ni breakfast, chiemo mar lunch to gima godhiambo. Kasto kinde kanyo bende onego ibed gi snack. Ka wacho ni snack okwafulo ni moko minyiewe duka mose kete mo mang'eny. Snack nyalo bedo kata chak.
to snack nyalo bedo kata mana fruit juice. Kendo snack nyalo bedo kata nyuka. Gimoro minyalo madho between kanyo. Sago kinyi gi lunch ka pokoromo diere ka. Then kind lunch to gi chiemo magodhiambo. Koro ka en san mar lunch to temane na mondo alot obed moromo. Kik bed matin ne ringo. Koro alot gi ringo nego bed moromo to kuon bar carbohydrates no nego bed abeda moromo. Mana matin. Ok madonga ahinya. Ok madonga ahinya. Koro wuoyo kuom mine adek. Mama madwa gamo remo, mosegamo remo, ka achiel koda ka Miyo Madhodho. Mama mogamo remo to gi Miyo Madhodho. Apani gin mine ariyo mopogore. Chiembgi onego bed ni chal. Koro Mama Madhodho cha en koro chiembi opogore matin. Nikech en gi weight, en gi need. Nyathi opidho ji ariyo. Opidhore en owuon kendo chako pidho nyathi oting'o. Koro wacho ga ni sama Mama Madhodho chiemo cha onego bed no golo kaka kikombe gi around 850 ml of milk. Kikombe gi mano around kikombe gi 4 kata 5. Koro mondo igol chak marom kamano manyalo ting'o nyathi med. Koro Mama Madhodho wacho ni ichamo food groups 5 moa kaindi to imedo snacks 2 kaka wacho cha. Icham gimoro saa 4, icham gimoro saa 10. Tichak iyude chiemo moko 2 ichak imedi samora mora e odiochieng. Koro wacho ni 3 main meals, 2 extra snacks and 2 extra meals. Nikech mahitaji mar nyathicha ni malo, mahitaji ni kaka in miyo bende ni malo. To sana chiemo mamedo remo gi chiemo mamedo nutrients and vitamins e del. To chiemo mamedo teko kata chiemo mamedo teko be. Nyaka nocha kuyo ka indi poka winyo kuma iluonge pi modho. Pi modho. Ero kamani paro na. Sana sani endi pi modho bende nyaka bed kendo bed pi maler. Kata ka ochwake kata obedo treated to bed pi maler. Koro Miyo Madhodho nyathicha embe mahitaji ne mar pi modho dhi malo. Nikech chak en pi en fluids. Koro en be nyaka koro omadho soup, omadho nyuka, omadho juices. To chai mang'eny to oolo nikech chai dhi bind iron mane wawacho ni mama ni dwaro cha. Remo medel. Chai mang'eny duoko piny. Koro kitedo nyoyo ni moro mamit tichaki madho gi chai iketho ruth. Koro kayo nengo bed ni timo nyuka kata juice mar matunda. To kochinu nyaki madh chai, madhe 1 hour kapok ichiemo kata 1 hour bang' chiemo. Ka nutrients mantiere chiemo cha dendi osekao. Sama wawuoye chai kaindi, nitie janeno mar Lolwe TV maong'e chai mar strungi gi chai mar chak. Wawuoye chai mar chai ni chai te. Koro kowacho ni chai kata caffeine wa mean chai mar tea leaves. To gi coffee. Koro gin iluongo gi ni caffeine gite. Gin sana odwani mondo jokanya kaginyalo Miyo Madhodho nyathi kata mosegamo remo oduok piny matin. Kimoko kalo ne kikombe 2 kata 3 e odiochieng. Kendo komadhe to kikomadhe kachiel gi chiemo mano chamo. We komondi ma chiemo obed absorbed e del. Okunguti 1 hour. 1 hour before kata 1 hour after. Janeno Lolwe TV, ageno ni ineno wakendi winjo gi iti puonj kachiel kuwuok e Lolwe TV kaendi. Ka diponi mama no Mayach kata mama no endo Madhodho. Ne ni sami madho chai. Chai saa 1 kapok ichiemo kaka mano to tok kisechiemo madhe kosetieko saa 1 kata tok saa 1. Gi kanyo no wakaw yewara matin ka duoka maendi to nyadendi Fibi dhi lero ni to dwe mar 8 ka wang'e ni wachiko World Breastfeeding Day. Ang'o gini monego bed ni waboro dhiali odiochieng' no. Gin chiemo mage monego bed ni mama no endo ma samoro onge gi chak e dende onego bed ni manyo kata chamo. Medikete kanyo luonga ni Ruth Ochungo. Janeno mar Lolwe TV pod wadhi mbele kaendi ka diponi ok yaw TV mari arwakini machiegni wantiere e kidienyi endi tielo mar 2 e chiro ni endi mar Ngima Mwandu. Kawuono wagomba kotenre koda chiemo goeko ma mine Mayach ka achiel koda kamago Madhodho onego bed ni kao mondo mi ngimagi obed maber. Wan kod jalony e studio kaendi nyadendi Fibi Ongadi malero no mathoth kotenre gigo monego bed ni wachamo. Ne waweyo ni ka waduoka maendi to wachako ni to dwe mar 8 wantiere gi World Breastfeeding Day. Chieng' no mwadhialo chieng' ma mine dhodhe nyithindo.
Ang'o gini monego bed ni koro wadhialo kata wamiyo pek ahinya? Erokamano Ruth. World Breastfeeding Week entiere August chakre tarik 1 nyaka tarik 7. Koro chieng' ni en mana mar paro ne ji ni breast tuno, chak mar tuno mar miyo en gima iwuoro ahinya Ruth. Kendo ka miyo onyuolo nyathi, wawacho ni within 1 hour kata saa achiel bang' nyuol onego nyathi ochak dhoth. Ka nyathi onyuol maber kendo gi kilo maber, kilo maber ibo neno kata ka ino wuon omanyo kako dhoge chwadre odwaro kako dhodhi. To kendo miyo sani wawacho ni idhodho nyathi dweche 6 mokwongo maonge gimoro amora mimiye kata pi. Iluongo ni exclusive breastfeeding ka ing'eyo. Koro ng'ama timo exclusive breastfeeding, World Breastfeeding Week en ma support mine kamano. Koro wacho ni e familia ka onego obed supported mondo breastfeed exclusively. Kodugo kar tich, ere kaka kar tich nyalo support mondo o breastfeed. Kata ka ne public ene ka miyo dhodho nyathi, onego encourage mondo odhodho nyathi. Nikech chak mar nyathi cha gimokwongo en okonyo kinga. Nyathi modhoth tuoche, ogeng'o tuoche. Nyathi modhoth maber tuoche sani kaka bacteria, viruses ok yude mayot. Kendo nyathino development ne bedo maber. Kendo samo dhoth cha bentiere gimoro ni emotional attachment. Ka miyo ng'iyo nyathi to nyathi ng'iye to gibuonjo to mano konyo gi emotionally gite. To kor ka miyo bende gini konyo geng'o tuoche moko kaka cancers, kaka nawacho cha, breast cancer kata cervical cancer oseyud ni dhodho nyathi geng'o mago. Mar ariyo konyo miyo cha mondo duogi kilo ne manene chon kapok ogamo remo. Donge wate wadwa ni waduogi kilo kabisa. Koro dhodho nyathi sana mokwongo. Mar adek nitiere chak moro maratong mana nyisi chiemo maratong ka en gi vitamin A kendo en gi nutrients makonyo geng'o tuo kabisa. En chak mawuok mokwongo ocho wuok mokwongo to otin, to kata kotin to nyathi yude mogik. En chak mokwongo sama ng'ama miyo sekonyore. Ng'ama miyo tuno dhoth ma nyathi dhodho mokwongo no. Seche ge moyudore. Kadwa medo Ruth berne iluonge ni colostrum. Colostrum ni en okonyo kinga mar nyathi kendo konyo nyathi mondo gol okone mokwongo marateng' cha. Ka okone no kowuok te makoro winjore nyathi yudo jaundice olokore yellow, koro kendo itere osiptal. Kendo mano be konyo mondo intestines, yani lumbro mar nyathi o develop maber. Koro chak mokwongo ne chak miwuoro ahinya Ruth. Mar ariyo, joma mine chieng' mar World Breastfeeding kata mana mbele wa encourage ni ka nyathi dhoth weyo dhoth e thuno achiel motieki mo sweat mogolo ya mo wekende nikech sama ikete koni nitiere chak opogore gi riyo. Nitiere fore milk gi hind milk. Koro hind milk ni ene mobiro chieng' to opoto moloyo man mbele. Koro ka odhodho man mbele cha kende to kendo ikete koni odhodho man mbele. Manyiso ni hind milk cha ok oyudo. Chak machien cha ok oyudo. Koro mopoto cha. Odhodho thuno achiel motieki kendo ikete koni motieki. Nikech breastfeeding kaka nyathi dwaro e kaka chak biro. Emomiyo ni mine moko dhodho nyathi. Dayo moro wene nyathi to dhodho. Kaka hormones bedo inyiso mondo gol chak e kaka gi golo Ruth. Phoebe, nitiere cases moko miyudo ni ng'ama miyo nyuol en odiochienge mar adek chak otamore wuok e thunde nyathi ywak itimo nang'o? Erokamano ahinya Ruth, kaka nawacho cha breastfeeding en emotional process. Gimokwongo miyo ni nyaka imanya ni nitiere gima chando pache nikech onego bed ni paro bedo mokwe mondo chak owuogi. Mar ariyo be inyal ng'ini to koso bin opposition nyathi nade, yani kako tinge ko kokete thuno. Onego bed ni tinge nang'o? Koro de kako kwa tinge ka wang'iyo thuno ma kolonwa chakni. Enen okete e rango pogore. Mokwongo ni maendi iluongo ni areola kamara teng'endi. Koro yudo ka mine mang'eny sana man onyuolo nyathi mokwongo keto nyathi mako mana moro ni kende. Do thunde ne kende. Koro sama nyathi omako do thuno ni biro bedo malit ne miyo. Kaso bedo malit ne miyo kendo nyathi be ok bi yudo chak mamit. Tema neno loko kata jawinjowa lokane na ng'iti kama titema ne muonyo olaw mor. Be muonyore malong'. Struggle. Koro mar adek gimomiyo mama ni nyalo bedo ni ogol nyathi maber, nyathi chak maber, nyathi bende nitiere positions mang'eny minyalo dhodh godo nyathi. Inyalo dhodho nyathi kinindo piny, inyalo dhodho kiting'e,
koro ng'enji wang'eyo mar ting'e niendi. Koro sama wating'e mokwongo, dhoge nyathi nyaka yaw dhoge maduong'. Kiki ni oko yaw dhoge, nyathi waluongo ni kiki. Oko yaw dhoge maduong'. Koro mondo yaw dhoge, mondo nipple marateng kama olwore marateng dho thund ng'ama miyo ka marateng odonje dhoge sana mamalo ni to koro nego noge dhoge te ma piny odong mana matin. Nyithindo moko nigi dhok mathin, dong apani mano be nyalo wiye? Ok nyal wiye. Kendo ka nyathi olach maber, ko attach maber ma thuno odonje dhoge maber, ibo winjo kata ka samoro dhoth to oling. Ya nyathi no winjo maber, o balance. O winjo maber ma ok onyal kata pimo. Nikech chak donjo maber, miyo be obedo maber, samoro be inyal keto ni miyo pilo mondo kik oinyo ndinge. Koro mogik Ruth, nyathi iluongo ni positioning. Ka yiero position niendi to i-support wiye, ti-support nyaka piny kwe. Ng'eni ka endi onego bedni koro first time moms onego bedni neno gini maber. Samoro ma odo chiengi mokwongo, ma imake ich, ma nyathini idwaro idhi yudo mokwongo, ma wane class ka. Koro temane nyathini mondo bundi nyathi orom. Kaso nyathi kik loka kane wateme cha Ruth. Ka nyathi oloko wiye koni, to dhi bedo matek mondo omuony. Nyalo wiye. Kendo koketo wiye kata kiketo kama temane ok muonyre. Koro nyaka wiye bed motilt matin. Kasto umeni obed opposite the nipple mane wawacho cha. Koro i-support kaendi mondo obed a straight line. Then tummy nigi tummy nyathi orom. To nyathi orom, to nyathi ong'eyo tongwai. Ka sami dhodho nyathi, koro ket sime piny, ket gik moko piny. Mondo ing'i wang' nyathi, kibuonjo tembo buonjo, nikech mano imbe konyi kaka ng'ama miyo. Gimoro ni postpartum depression mabiro ga ka bang' mine osenyuol. Konyo mano, koro mani emotionally kata mana development nyathini dongo maber Ruth. Pod wadhi mbele ka endi pod wang'iyo mana ber mar chak mar thuno mar ng'ama mama. Wasewuoye kanyo endo nyathi mama mantiere maonge gi chak. Wawuoyo kanyo endo. Gin chiemo mage monego bed nochamo mondo oyud chak? Ema wacho ni gin chiemo ma chon na wacho ni balanced. Sani wacho ni at least okaw 5 food groups. A group mano wacho ni group mar kaka ni wacho group ka group. Koro odiochieng ocham chiemo abich moa kanyo. To gokinyi oyud chiemo 3 main meals. Gokinyi salad gi godhiambo. To diere kanyo be kikoling. Saa 4 oyuda snack noto nyalo bedo chak. Inyalo yudo mala moro kata yogurt moro kata mana matunda moro icham. Kendo saa 10 inya kata yudo nyuka kata mana soup ber kabisa. Emiyo ka jomoko chwako kata mana bone soup nikech en gi calcium ni iyude kende itong kendo iyude i chak. Sama nyathi dhoth chak, calcium levels mag miyo nyalo dok piny. Sana bedo matek kabisa ka nyathi matin monyuol kaka adolescent. Kech adolescent en calcium ne bone density pod ne dongo. Koro samo dongo cha kendo chako mako ich. Gamo remo kendo koro dwa chako nyuol. Koro bedo matek, koro ng'ama kamano nyaka med chiemo. Kasto e odiochieng' no kendo manyi chiemo mokariyo onyalo medo extra omedore gi. Koro manyiso ni gikizungu wacho ni omed 500 extra calories ko pim gi miyo mane nigi ich. Nikech sami dhodho nyathi dwaro chieme. To gima wuoro ni sama idhodho nyathi emomi priority. Koro ka ok chiemo maber, nyathi to dhi yieng'. Ineno kapsa moro ineno kata TV jok moko areas miyo kata poko chiemo ndalo 3 to nyathi moting'o pugno nikech del miyo nyathi priority. Koro in kaka ng'ama miyo nyaki chiem maber mondo dendi be oyud lishe bora kata kinga maber. Pod wago mana mbaka kotenre koda dhoth monego bed ni nyathi dhoth godo dweche 6. Donge? Yes. Nyathini ok miye pi, ok miye gimoro amora nikech chak mar thuno kaendi oting'o gimoro amora. Nyathi onego bed ni dhoth kuom thuolo marom nade? Wach ni chakre saa 1 okinyi nyaka 7. Onego bed ni dhodho nyathi kuom thuolo marom nade diere kaendi? Erokamano Ruth. Nyathi idhodho gimiluongo ni on demand. Samo dwaro no imiye. To kendo hormones magolo chak gotieno gin very active. Ineno ka active. Miyo man gi nyathi matin ineno ka gotieno kata chak wuok mang'eny. Koro wacho ni idhodho nyathi on demand. To kata kiwuok kata kidhi tich, inyalo
golo chak tiwene nyathi. Chak mogol kowene nyathi e room temperature kaka kama nyalo bedo seche 8 kapok okethore. Ka entiere gi fridge to nyalo bedo 24 hours mane ndalo achiel kapok okethore. Ka en gi freezer kata ka stima ok lal mang'eny dweche 4 kata dweche 6 chagno ok kethre. Nyadende Phoebe. Asedhodho nyathi dweche 6 matieko maber maonge gima mama miye. Adhi tich atimo gigena kama kawaida. Miyo onego bed dhodho nyathi kuom thuolo marom nade? Mondo mi koro owe ogole thuno. Miyo maonge gi any condition kaka HIV kata moramora onego dhodh nyathi exclusively mar dweche 6 kasto oendelea komiyo nyathi gimiluongo ni complementary feeding kata chiemo mamoko mopogore gi cha mama nyaka higni 2. Sen kochopo dwe mar 6 ka endi michak timne weaning. Imiye chiemo mamoko mopogore gi cha thuno. Kata kamano odhi mbele gi dhodho thuno. Nyaka higni 2. Wacho ni at least higni 2. Nyathi mok dwa dhoth timo nang'o? Nyathi mok dwa dhoth ka en nyathi ma pod tinne igariyo kata matinne dweche 6 mano nyaka nyathino nyaka kony. Inyalo yudo nyathini sama idhodhe positioning ikete marach kata attachment ikete marach. Koro nyathi samo oinyore kodhoth cha to timore nade to koro chak tame. Mar 2 samoro wamiyo nyithindo gimiluongo ni wamiyo nyithindo bottle feeding. Koro bottle feeding niendi en chupa kendo moko bentiere ni pacifier ma imiyo nyathi mondo oling' dhoge. Koro sama imiyo nyathi ni maendi timie pacifier tiduoge thuno odhi bedo confused. To sana koro obro neno ni mae maber nikech maendi samoro dhoge duong' golo ne chak piyo. Thuno chato nyaka ang'ode desa kuka chak wuok. Koro nyathino ok bi yie dhoth. Koro wacho ni kochuno ni nyaka imi nyathi sana nyithindo minyuolo ka tindo ahinya preterm babies to nyithindo go imiyo gi chak gi kikombe kendo gimadho maber malich e lew gi gama gi lewe to madho gi kikombe maber moloyo tiyo gi bottle feeding kata mana pacifiers moko miketo na nyithindo. Okay. Nyadende Phoebe no koro sama yo wangwa okange ni wach mane madangi wego do janeno Lolwe TV mogik nikech aneno ka topic mabet ka lach kata kamano thuolo tin. Koro wach ni mogik kapok watieko chino mondo chieng' makawuono inyalo ng'eyo kamera no endo mondo mi wuogi onagi. Erokamano ahinya. Jawinjowa wagoni erokamano wacho ni miyo madhodho nyathi en miyo maber. Wamiye uru jiwo kendo wamiye uru teko mondo odhodh nyathi yo makare. Wagoni erokamano Sub-County Nutrition ma Kisumu kaachiel gi Tumaini la Maisha Health Services wayudore Russia Hospital Kacha e hospice building. Koro wachimuru maber sani en 10 food groups. Group ka group mar chimo en gi manufaa mare. To mogik watemuru chamo chimo mantiere e alwora wa mayot. To wacham gi mopogore opogore. Ntiere dek, ntiere ododo, alode, oganda ntiere oganda mopogore, ntiere ringo mopogore. Ka wachamo mopogore opogore kamano to wahakikisha ni wayudo ber duto meke chimo mwachamuru. Gikanyo no Lolwe TV mai makelo e giku machino niendi ageno wapuonjore kanyakla kendo wapuonjore malach. Wachiemuru chiemo eyo makare. Kikisik gi chiemo achiel kende miran mondo icham pile. Luo molembe obede iye mago mamedo teko kaachiel koda mago mamedo remo bende. Erokamano kuom ne kete cheno niendi mar Ngima Mwandu. Luongane Duko Chungo watude kendo kodi Ngeso manyien. Oriti masani.